Modi. Mana mapiyo kanyo kaeta kel daktari to. Ing'eni ka isebedo ki iluwo siasa ma Kenya ka. Wang'eyo maber kaka trend mar siasa dhi koso kaka jok moko tayo siasa gi. E gimomiyo ng'ato ka ng'ato kochung' to wacho ni wayienu biuru e mesa. Lakini agenda moro mopogore gi biro gi mesa gi agenda monengo kele mesa okwabiyie. Koro gimomiyo akelo mano inyalo paro kane wantiere 2017 kae to Jakom Raila nowacho ni bullet manodongo gi bullet adi achiel ma odhi tieko godo mondo bed ker mar Kenya. Lakini kan wadonjo koro wadhi e campaign to nopenje ni to bullet mani wacho ni dong godo cha. Ochung' malo owacho ni an ok awacho wach bullet, ana wacho risasi, ana wacho tong'. Iwinjo? Koro wang'eyo kaka handshake ni nyalo bedo modified mondo kata kok luonge ni handshake wang'e agenda opondo. Twak kata kan twak un korka korumo bedo kanyo ka uwinje ochalo ni twak en mana mosruok kata handshake adier koso oyo korka kori. Handshake ok wadwar. Twak en handshake koso oyo korka kori ka nikech mane gimi osewacho ni mane gima ok odwar to onge ng'ama osewache kenda kwanza pok owache nitiere jok mapondo gi gik moko mondo gidonje sirikal gi bakdo. Daktari machiegni gik mathoth enya mantie kar ka nitiere points moko mantiere mag Kenya Kwanza